Manyakora mogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag duol biro ni achiel kachiel an Kailo Trevor Ombija. Kama wadhi ng'iyo ma osebedo ka koro timore motenore kod weche mag ikruok ne yiero adundo ma ochan e gwenge mopogore opogore pacho ka odiechieng' mar Tich Ang'wen tarik 27 dwe mar 11 higa ni IEBC koni giseketo kenge mag ikruok makare katend arita bende e gwenge mopogore opogore midhi time yierono koni ikruok mag arita nitie e wang'e. Jopiny to ni kod ikruok mane Nyakora mogi gin weche ma wakelo ni achiel kachiel e weche manyien mag duol odhiambo ni. Mokwongo wayuda ne thuond weche. Tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza, yule mtu tutamwarrest immediately. Jokanyo mopogore opogore ywak ne chano kwalo mbulu e yiero ma Tich Ang'wen sama IEBC to singo tayo yiero madiera. The Assembly debates and approves the removal of Honorable His Excellency Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office. MCS ma Nyamira oluto mbulu kendo thecho oko Governor Amos Nyaribo e thuolo mar ariyo. En the isolation ward marwa Maximum County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Kaunti ma Kisumu kod Homa Bay olando joma oyud gi tuo mar guonyo mar mpox ka gilando chenro mar gayo landruok mar tuo no. Nyakora mogi tielo mokwongo mar weche manyien mag duol chakore sani. Tielo mar ariyo wadhi bedo kod twak kama wang'iyo godo ka dongruok menyo Nyanza maendi bang' jatend piny William Ruto e twak mare mancho bedo godo ka onyiso chal mar piny Kenya noyango kenge mwinjo bed ni tiyo godo eneno ni chenro mopogore opogore mag dongruok otimore gwenge mopogore opogore pacho kama oting'o weche mag yaro apeini mathoth ma yudore gwenge ma Nyanza kachiel kod mamoko. Nyakora mogi kama dhi bedo kod jo twak maga kata jolony e weche mag ochumi an kod FCPA Hesbon Omolo ma en jalony e weche mag ochumi kachiel kod Patrick Nyangweso ma en jatatije e duol mar National Taxpayers Association kata riwruok mar jo chulo osuru e pacho ka. Wabiro kod gimbaka ka wamenyo kit dongruok ma nyalo yudore Nyanza. Wapenjo ni to bende dongruok menyo Nyanza kaluwore kod twak mar jatend piny mage modhi wuoye e kinde mar twak mar duol odhiambo ma kawuono. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Wachako weche manyien mag duol machiegni. Duol mar IEBC osetieko ikruok mar chako keyo gige luto mbulu e tesende mag luto mbulu mopogore opogore kar chung' od bura ma Kasipul ne ikruok ne yiero ma adundo ma ibago Kasipul chieng' Tich Ang'wen mar jumani. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, chenro mar chako keyo sanduge kod otese mag ombulu IEBC timo kiny Tich Adek e tesende mag luto mbulu maromo 142 manitiere wards abich ma Kasipul. Kaudong mana thuolo ma ok tin seche 24 oganda jo Kasipul dhi adebe mar yiero jaod buchgi manyien kuom jochung' 10 molap dhogi ndong' ne komno yiero madundo ma IEBC bago Tich Ang'wen mar jumani. Duol mar IEBC osetieko ikruok margi ne yiero makamano. Kar chung' bura ma Kasipul ne kod kwan jogo ombulu 67,513 mabiro go ombuchgi e tesende mag luto ombulu 142 gwenge ma Kasipul. Skul sekondar ma Goro Sare mabiro bedo kar ombulu maduong' kata Tallying Center. Duol mar IEBC ne osetieko chenro mapango sanduge mag luto ombulu makoro Tich Adek ibiro chake e tesende mag luto ombulu karito chingo ombulu Tich Ang'wen. Apisa mar IEBC mochune yiero kar chung' bura ma Kasipul Rebecca Buaku wacho ni gisetieko chenro te kendo gige luto ombulu idhi kete sende mag luto ombulu Tich Adek mar chiwo thuolo ne jopiny mondo dhi yiero Tich Ang'wen mar jumani. Wale makarani tuliweza kuwa train vilivyo, hata waliweza kukula kiapo. Tulikuwa kule na Commission of Oath ambaye aliweza kuwalisha kiapo, na tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza,
yule mtu tutamarrest immediately. Magetimore ka komanda mar obila e sub county mar Achunyo South Philemon Shaera okone giseketo obila moromo mabiro jiwo arita Kasipul mangima chieng' yiero kane ogolo siem ne ng'ata ng'ata manyalo chano tule kindeno ni biro lokode dwaro mar duond chik. I'm assuring you that we'll have around 900 and above police officers who will be covering this election starting from tomorrow 2 p.m. up to when the person who will be elected will be announced. So the security is well beefed up. We'll make sure that nothing will happen. And if there is some people who are thinking they will disrupt this election, we'll make sure that those will be arrested and taken to court. Kasipul ni kod ward Sabich, Magin Central Kasipul, mani kod kwan jogo ombulu, 15,476, West Kamaga 14,342, South Kasipul Ward, mani kod kwan jogo ombulu, 14,318, ka West Kasipul to ni kod kwan jogo ombulu, 14,303, ka East Kamaga Ward to ni kod kwan jogo ombulu, 974. Wasebedo kwa team election to osebedo ka kodhi maber ahinya cause okosebedo kobedo gi justice. Koro this time round wadwaro justice, and to make matters worse wadwaro ng'ama dhi tiyonwa. And to expand wadwaro kind of party but wadwaro a leader who is gonna work for us, madhi kelo kwe kendo dhi unite jo Kasipul. Wayo mana kwe ei Kasipul waka nikech wadhi go kura chieng' tich ang'wen. To wadwaro kwe, wadwaro security, wadwaro kwe mang'eny, ok ni lal gi yawuotwa inego. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Pod wantie motendre kod weche mag ikruok ne yiero adundo ma idhi tim tich ang'wen. Onge ng'ikruok moro amora mar arita kwe ma biro bedo e yiero adundo ma Ugunja, ni mar obila oseketo kenge mawinjore mag bero kendo rido arita e kinde mag yierono. Ma en kaluwore kod OCPD ma Ugunja Bonjelif Munuve mosingo ni giseketo bila mabiro rito kuonde luto mbulu kod mago mabiro neno ni depe mag luto mbulu ni kare. Steve Biko miwaler. Kuom thuolo mohe wiga achiel, jopiny e kar chung'o od bura ma Ugunja osedak maonge jaod bura bang' welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. E skul sekondar ma Ambira, apisas mag duol mar IBC dhi nyime gi ikruok mar yierono ka sanduge mag luto ombulu ipango kaluwore kod nyinge skunde kod kuonde mibiro lute ombulu. Kar chung'o od bura ma Ugunja ni kod kwan jolut ombulu maromo 6,144, kuonde luto ombulu maromo 116 ka ward ma Ugunja eman kod kuonde luto ombulu mamalo gi kwan mar 52. Sigomre Ward ni kod 35, ka Sidindi Ward to ni kod kuonde luto ombulu 29. Maromo jochung' 10 biro rakore piem makamano kendo koro ting'o dong' e lwet jopiny mar yiero jatendgi bang' kampens rumo wuok tich mar jumani. Onge mar jaod bura kuom thuolo mohe wiga achiel osenyo jodagi kendo koro gilero kido kod rang'iny mar jatelo ma gidwaro. Wasebet ka onge ng'ama represent wa e bunge, to wasebedo gidok chien ahinya. Omiyo wadwaro mondo wayier jatelo manyalo kawo wechewa mondo odhi oyal ratichwa e bunge. An jalo mabiro tiyo ne jopiny, onge dhako machiliel, onge nyithindo monego bed ni somo, onge nyithindo makia, onge kako halo nego bed ni ting'o malo. Obed ng'ama nyalo ti kod ji maber ma onge mibadhi, wadwaro maendeleo, wasebedo maonge MP kwa muda mang'eny. Kuom mano, ne gikwayo ji duto mondikore kaka jolut ombulu e kar chung'o od bura ma Ugunja mondo oikre kendo bi olut ombulu mar yiero jalno mabiro dhi nyime gi chwalo dongruok mopogore kono. Wayie wawogurwa duto nikech kopo ni beda ot kiwacho ni ng'ati manyo chunyi oseparo nino oseyombo, ng'ano miyiero ni chunyi iparo ni dwan mondo yombno okonyal yombo kidong'e ot kokidhi miye ombulu. Kata doko ni yore mag arita osebedo makare kinde campaigns, jopinygi koro kwayo apisas mag arita kwe mondo jiw arita kinde yierono, nimar gin kod yie ni duol mar IBC biro tayo yierono
e yor adieri kod ratiro. Nyaka watim na kinda yombulu ni nikech mae madwaro nyiso nyaka chung marwa ma higa mar 27 yiero mabiro. Koro nyaka watem mondo jende og te karo. Walingo ombulu gumuolo kik mondo wakel fujo mora mora nikech fujo nino kende nyalo miyo ng'ati manyihero ni mondo oyomb cha onyalo bedo gimiluongo ni disqualify. Kwe mondo bedie tarik 27 jo IBC bendo bed jo adier mondo gimiwa gima wadwaro. E kinde no OCPD ma Ugunja nonyisa diri mare ni apisas mag arita kwe biro ber arita e kinde yiero nyaka chenro no duto rum bang' lando jaloch e yiero ma adundo no. Polling stations will be covered by 2 officers each, and we're intending to mobilize even 3 to those stations. That's up more than 3 polling stations. We'll be having mobile patrols all over within the Ugunja sub-county, and we'll witness by the day. We'll be having a lot of officers. We'll be getting information where there is any. The officers will be rushing there to help. Kodong seche manok kende to jopiny ma Ugunja dhi e yiero ma adundo, tend arita kwe kaeri ogolo siem mager ne jogo mageto rocho chenro no ni giseketo kenge mag kare maneno ni chenro no e dhi e yo mong'ith kendo rumo e yo manyangafu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kawasudo Nyakoromogi en achiel kuom jotelo e kweth maketo sirikal tesre Kalonzo Musyoka koni gisedo maling'ling nitiere chenro mar rocho yiero ma adundo ma ichano tim kar chung od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi tarik 27 mar dwe mar 11. Magi owacho ka riwruog joyalo mawuok kadhowadh nam chumbi owuok tung' mosuo kod manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom tuo ni achiel kuom apisas mag duol mar IBC ne osemimit bilie mar gajo yiero no. Jafwambo marwa Joja Oko nigi ler mar wachni. Jatend kweth makwedo piny owacho Kalonzo Musyoka ne ochopo e od bura ma Magarini e kaunti ma Kilifi mar rango ikruok mar yiero madundo ni jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga ma ichan tim tich ang'wen jumani. Kalonzo mane oloso gi jofwamb weche ne kata kamano onyiso kiawa ewi ikruok mar duol mar IEBC tayo yiero no madundo kotuo ni chal ni nitiere maling'ling ewi orak mane duol no ochiwo mar loso kalatase mag goyo ombulu no e pinje ma oko. Kawaida katika by-election ballot papers ama makaratasi ya kupigia kura yangefanywa printing locally either by Delaru ama by Kenya Literature Bureau, which is actually a government parastatal, lakini hakukuwa maana kupelekwa. Sasa makaratasi imechapishwa na haija kufanywa ukaguzi. Tunategemea kwamba IBC itafanya haki na kwa kama watakuwa bado wataweza kuhakikisha kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, lazima tuonyeshe kwamba wanaweza simamia uchaguzi mdogo, kwa sababu ukishindwa kufuga kuku huwezi kutuambia kwamba utaweza kufuga ng'ombe itakapofika mwaka 2027. Nebende otuone giseyudo maling'ling ewi chenro mag dwaro rocho chenro mag goyo ombulu to chutho e alwora ma jachung' mar duond buch DCP Stanley Kenga nitiere kod uma malach. Kuna mipango pia tunajua katika stronghold ya bwana Kenga waje wapige vurugu kule, tear gas nini, watu wakimbie kama ile ya jana. Kulikuwa haja gani kupiga tear gas in Narok jana? On a scheduled campaign rally, polisi wanakuja wanatumiwa kutupa tear gas na kuharibu. Leo katika sehemu tofauti tofauti kumekuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaongezwa na mbunge anaitwa Ken Chonga, na tunajua kwamba makataa ya mikutano ya kisiasa iliisha jana. Na kwa hivyo hilo ni mojawapo ya jambo tunangojea tuone IBC itaifanya namna gani. Komachielo, riwruog joyalo midendo ni Pwani Patriotic Religious Leaders ne jowuok tung' mosuoge mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom puso weche matudo jalup jakom e duol mar IEBC Fahima Arafat gi chenro mar timo mibadhi e yiero madundo ma ichan tim e od burano ma Magarini. Kotel negi kod jakom Sheikh Abu Katada gituoni wechego gin mago manyiso ni osebedo kod luoro e yiero madhi timore Magarini, kendo wacho ni kaen kod neno moromo to onego chwal ng'ur makamano e doho. Gachagua anajijua, hana confidence, hajiamini. Mimi namwambia sisi kama wapwani tumejiamini na tumejikubali na tunajua tunafanya kitu gani. Kwa nini leo awe ni Fahima tu atatajwa na ili hali naamini ya kwamba makamishna
watakana wahakikishe kwamba uchaguzi unaendelea wa by election katika nchi hii, wanahakikisha kila mahali uchaguzi uko sawa. Esechego gogo gikoni en ratiro mar jotend duol mar IEBC timo limbe kuonde duto ma ichan time yiero madundo mar neno ni weche duto ni kare. Ndugu zangu, tarehe 27 tofauti tuziondoe, tuhakikishe kuwa tarehe 27 sisi tumepiga kura. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea upande wa siasa, IEBC ina utaratibu wa mtu akiwa na malalamishi yake awe ni mwenye kuchukua hatua zipi. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya sote tushikane, tuwe ni wenye kutangaza amani, tuwe ni wenye kupalilia amani. Magiti more sechegi mawinge duto rango piem mapek mikoni dhi bedo e kind Harrison Kombe malaro komno kod otiko mar ODM to kod Stanley Kenga ma bende laro komo nogono kod otiko mar duond buch DCP. George Aoko, Ramogi TV. Ramogi wadhi nyime. Riwruok mar Vocal Africa ma bende rango chenro mag yiero ma dundo ma ichano tim tich ang'wen mar jumani oywago tulo ma ogo tach e kinde mag campaigns. Giwacho ni campaigns go osenyayo koko kod lweny ahinya to e gwenge ma Kasipul kod Mbeere North. Elizabeth Ajode nigi mathoth. Kane giloso e apis mar Gebo mama Nairobi, Director mar Vocal Africa Hussein Khalid owacho ni campaign mag ikruok ne yiero madundo oketo ranyisi mar koko, tulo kod weche mathoth marocho ratiro mag jopiny. Ahinya to e gwenge ma Kasipul kod Mbeere North karowere matindo e mathoth ne itiyogo e nyayo koko. The political climate surrounding the by-election has been characterized by violence, heightened tension, electoral malpractices, including deployment of state machinery. In many of these areas where by-elections are scheduled, political tension has escalated far beyond what is typical for midterm polls. What should ideally be routine electoral contests have instead morphed into fierce political battlegrounds. Kasipul Kabondo has emerged as one of the most volatile by-election zones. And our observers documented multiple attacks on different days. Giwacho ni e campaign go, mwandu kod omenda mag sirikal itiyogo e yo marach, kaka tiyo kod nyamburko mag sirikal e tero jopiny e kuonde campaign, tiyo kod omenda e pogo jopiny e kinde campaign e kind weche mamoko. Political competition is a normal feature of democracy. However, what we have observed across different regions raises significant red flags. These include an upsurge in electoral-related violence. 2, misuse of state resources by incumbent political actors. Bende gimedo ni josiasa matiyo e sirikal tiyo gi teko margi kendo girwako nyaka ruodhi e timo campaign ne jok magisiro. The most disturbing trend is the active participation of senior state officers in partisan political campaigns. Our observers have documented multiple instances where cabinet secretaries, principal secretaries, speakers of National Assembly and Senate, county commissioners and senior administrators have openly campaigned for specific candidates. Vocal Africa ochiwo siem ne tendo bila mapacho ka, duol mar IEBC, EACC, jochung kaachiel kod jopiny mondo otem keto kwe kendo oti kaluwore kod chike mag yiero e kinde yiero madundo kata nyaka e seche mag yiero maduong' mabiro timore higa 2027. Enhanced security deployment in Kasipul, Kabondo and Mbeere North. These two areas have recorded multiple violent incidents on different dates. Consider disqualifying candidates violating publicly the Electoral Code of Conduct, and 4, discipline supporters who engage in unlawful behavior. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Ramogi homedo dhi nyime. Kwan joma oseyud kod tuo mar guonyo mar Mpox e kaunti ma Kisumu kod Homa Bay ochopo ji 3. Mato kaunti ma Kisumu lando kata jal mokwongo moyud kod tuono ka Homa Bay koro ni kod ji 2 e thuolo mar juma achiel. Jal moyud gi tuono Kisumu no e piny mar South Sudan ka kwano no idho ka ikwayo joma idho bas ma
ne jalno idho mondo mi ochope kar thieth mani machiegni kodgi mar mondo giyud pim. Kaunti ma Homa Bay bende ochako ndiko ng'at machielo moyud kod tuo mar mpox ka jotuo ariyogo sani oket kama otengi e kar thieth ma Homa Bay kod ma Kisumu. En isolation ward marwa ma Kisumu County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Mae en mondo mi awach ne jopiny ni nitiere jogo ang'wen manyo osebedo contacts kata manyo obedo machiegni kode. Ma ariyo ni e Kisumu ka, achiel no dhi Siaya, mano ge Makala, kama ne wasewuoyo gi jogo ma jogo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Siaya mondo koro gilugi ne ni to obede quarantined kata obedo dala. Ng'ama chielo manyo contact mare kata manyo girado go bende nyo odhi Ndhiwa, Aora Chuodho, mano e Homa Bay County, ma bende nyo wasewuoyo gi jogo director ma thieth ma Homa Bay. Jogi dhi bedo quarantine kuom wige 3 mabiro ni mar tuoni obedo incubation kata obedo del kind ndalo 2 gi ndalo 21 kapok owuok. Nakoromogi kowuok e weche motendo kod weche mag tuoche wadonje kaunti ma Nyamira. Gavana ma Nyamira Mos Nyaribo thich kod MCS ma Nyamira maromo MCS 23 kuom 31 ni oluto ombulu mar thich oko Nyaribo oko mar apisi kama romo 19 maduto nitiere ei ombulu no ne oyie kod okang' makamano to maromo MCS 4 to ne ogolore gi chien e chenro no. Achiel to nondiko barua mar weyo ma ok oluto ombulu ka mamoko ni ore mar chopo e kinde mana igoyo ombulu ewi golo oko Gavana Nyaribo. Koro biro chuno mondo mi Gavana Nyaribo chope od bura mar Senate kama ibiro winjie thicho mare oko kod MCS ma Nyamira ka bende oluore kod chik kata oyo. Dispute has not been attached in this response. I rest my submissions and the Governor is guilty of this crime. This is the third time or second time this issue is coming up in an impeachment motion. It's been put here probably to give it political mileage, which it lacks. It's standing on straws. It cannot be sustained. Yes, 23. No votes, 0. Report on the removal of His Excellency Honorable Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment has now carried the day. Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan obedo kod romo gi jochung' kendo golo ler ne yiero ibiro tim maonge kod ng'ikruok moro amora kata chiedh nade moro amora. Motelo ne yiero madundo ma tich ang'wen, duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC okoni jochung' kod jolut ombulu kik bed kod kibaji ni mar chenro duto ni kare kendo masinde mag ombulu, sanduge kaachiel kod otese lut ombulu osechwal e tisende lut ombulu kaka imiyo ler kod Walter Nyambaga. Motel ne yiero madundo tich ang'wen mar jomane, jatatije maduong' ka duol mar IEBC Marjan Hussein Marjan otimo romo kod jochung' e kar chung' od bura ma Mbeere North wi ywak manie kind jatend DCP Rigathi Gachagua mamulo kuom mar ombulu to kod jalup jatend piny Kithure Kindiki mokoni kweth Gachagua chano tulo chieng' yiero. Romono mane onywando jodito mag arita kwe mowuok Embu County. In particular, we had the meeting with the DCC and the other security details. They have already explained to us in terms of preparations, how they have set up the security, and I think we are comfortable in terms of how they have organized the security. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. And I would wish to ask our voters, when you cast your vote, please accept to leave the polling stations because that is the requirement of the law. Kwethno bende olore nyaka Siakago ma en kar luto ombulu duto e kama sanduge kod otese mag luto ombulu duto kane kapok ochakegi ka gisingo ni chenro ni kare kendo kik ng'ato bed kod luoro mag chochni mag yiero kendo singo ratiro.
register ya sijui 27. No. Hii register itatumika ni ile ya 2022. Na kwa sababu hivyo tuta identify watu kutumia vidole vyao pia. Kama chele kar chungod bura mama Lave County makaka mega. Kama jochunga biro ni ng'wech mojing. Kendo Seth Panyako mar DAPK. To kod David Ndakwa mar UDA. Okonegin kod geno ni IBC oknoroch ratiro mag yiero. Naomba uchaguzi ambao utatendeka, yule MP ambaye atachakuliwa akuwe MP ambaye atatusaidia kazi vizuri. Tena tuko na shida mahali hapa Forest, stima ni shida. IBC naomba tu iwe transparent. Yani kura ifanyike ya haki na ukweli. Nitaweza kuambia tu wakubali matokeo yenye tatokea. Ukianguka haikuangi mwisho wa maisha. Wakubali matokeo. Each and every vote cast to any candidate will count. Elections are going to be free, fair and credible. Take it from me and you can take that one to the bank. Mageti more karita kwe already radar. Ikenda pisas magarita kwe sebedo kalore kunde magluto mbolo. Motelo ni yiero. Campaigns ended yesterday on Monday, 6 o'clock in the evening. In case there's anybody doing campaigns, it is illegal. Remember, all the candidates signed a code of conduct with us and is still effective up to 27th. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Yakora mugi wadwa ni wakau yuyo madundo mana mapeo aneno kama urisdianga urika mgundo koni sani kuro joluote oketo wangi yiero ma ugwanja kachiel kod Kasipul kendo ber kagichiwo luor mowinjore kopogore kod mano bende anoka Architect Evans Asio wacho ni bati awinji aneno Ramogi makare kendo joma bera kwa Uganda wa mondo nyakwe ikinde makori bro dhi tim yiero ma Kasipul kachiel kod gwenge mag Ugunja bende. Ero kama na inya makamu da sere Ugunja bende nyisa ni bati weche manyien donjo na eyo maler kendo eyo maleo. Wacho ni atimo mosainya ne familia mar Joka Odinga kuom wito Beryl. Wacho ni amos ne boss ne Super PS Dr. Raymond Omolo gi waziri Opiyo Wandayi kendo kwa jo Ugunja mondo tim ombulu gi kwe kagiero jatelo manyalo kelo lokruok. Ero kamano ahinya Morris Dianga uduka mgundo. Ero kamano in bende kete ka Archbishop Okoth ko wuri Nyasagore deg mongisa ni bati an bende kwa mano ganda wa mondo mer gi kwe kendo ginya kwe kinde magluto mbulu tichangwen kata motelo ne mano wakawane yweyo gi kanyo ka odugo purwan ge weche mamoko modong e kawa bro nje twak maro akikidi mabor ma en duol. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Poko pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka,
to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Yakoromogi ka wadhi nyime wadonjo weche mag tuke kama tim Kenya jotugo ma higni piny 17 Juna Stars ong'ado tiko mar donjo e tielo mar nus finals e tuke mag manyo tiko tuke pinje Afrika. Junior Stars noloyo tim mar Sudan ma Milambo gonde 2-0 e tuki mar adek mar group. Derrick Hatete nomiyo Kenya gol mokwongo e dakika mar 12 ka tugo nodhi e yweyo ka Kenya ni mbele gol 1-0. Kodong' dakika achiel kende to tugo rumo, Kenya nomedo gol mogik kokalo kuom jatugo Trevor Nasasiro. Ka Junior Starlets koro biro rakore kod tim mar Ethiopia e tugi mogik mar grup odiechieng' ma kiny kochakore saa 9 mar midhiambo. Looking at how the games are structured, because we play today in less than 24 hours, again we'll be playing Ethiopia. It's based on how they can recover well, and basically I mean physically, because lots of games I will say I've been using the same people, so I'll have to see how I can make them rest well. Then again it goes to the mentality, because now it's the knockout stage, 90 minutes for everyone, so whoever gives the match needed, because we might be equal in tactics, but whoever has the strong mentality will emerge. Giko mar weche manyien mag duol Nyakuramogi ka duo ka to koro wadonje twak wenda osedonjo ka an kod FCPA Hesbon Omolo ma en jalonye weche mag ochumi kachiel kod Patrick Nyangweso ma en jata TJ duol mochung' ne weche josolo osuru e pacho ka miluongo ni Kenya Taxpayers Association kata National Taxpayers Association ma piny Kenya ka odhi kata wadhi lose weche motendo kod chenro mag dongruok ma imenyo godo gwenge ma Nyanza, to bende Nyanza oikore mar kawo chenro mag dongruok gi tang'o manyalo kelo e pek. Omiyo kik idhi mabor, twak mamulo dongruok mar Nyanza ni ka, kendo wan gi jolony weche mag ochumi Nyakuramogi ma en wach mwinjo bed ni winjo. Wadhi ng'iye koluwore kod gik manyicho jatend piny Kenya William Ruto wacho e twak mare koyango godo chal mar piny Kenya ma oting'o yaro apeyni mamoko madito, chwalo ndach reru kowuok Naivasha nyaka Kisumu, yaro apeyni, luo weche mag arita e nam kachiel kod mamoko mathoth bende moting'o gedo mag udi manengogi oyweyo Nyakuramogi, tugo tije kachiel kod mamoko mathoth. Kik idhi mabor, jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno, nyinge en George Bate, duoko mana bang' dakika machuok kende bang' yweyo ne. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
sometimes when bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time ume succeed kuni make happy. I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu. Looking back, that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*217#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tune yako, ni rahisi. Bonyeza *811*500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Nyikwa Ramogi. Bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda ana lori nyaka black ticha dek sa achiel dakika 45 to mana e Ramogi TV. Erokamano nyakwara Mogi, duol chakore sani na nyisi ni an Kailo Trevor Umbija nyakwar guoko cha pesa, to kwarwa no kocha pesa, no ero mana pesa. Omiyoge sani adwani mondo wachak twak achiel kachiel Ramogi TV, twak mar duol. Wan ka koda jolony ariyo mabende gin jolony weche mag uchumi, to bende ging'iyo yuto kachiel kod keto mwandu e piny Kenya. Ahinya to e gwenge ma Nyanza. Maendi miyowa thuolo maber mar bedo kodgi mondo ging'ie moko kuom gik mowinjo bed ne timo, nikech nyo jatend piny William Ruto loso kao yango kenge ma sirikal mare medo keto e bero piny Kenya. Rio mare maduong' modwani mondo miyo chopi ka ochopo higa mar 2027 kata koponi jo Kenya biro miye thuolo machielo en neno ni piny Kenya owuok okang' mantiere sani kendo bedo achiel kuom pinje ma osedongore miluongo ni first world countries. Prime Minister mar piny Malaysia kanyo nitie pacho ka okoni kong'iyo piny Kenya go kenge moketi. To chal ka gima piny Kenya lao Malaysia
kendo piny Kenya biro bedo sulwe kind pinje Afrika. Par ni kinde mane iyudo uhuru gana 1963 piny Kenya nitiere achiel kuom rang'iny maromre kod pinje kaka Malaysia gi Singapore gini. Tang'o mano timore momiyo pinje gi owegi. Dipo ni ma e gima koro ineno kod sirikal masani mondo lokruok obedi koso gin mana weche awecha. An ka nyakwara mogi twak mar duol elotre bomija kaka singisi nyinga en George Bati. An kod jatatije duol ma ochung' ne weche mag jochoko osuru e pacho ka National Taxpayers Association Patrick Nyangweso kanyakla kod FCPA Hesbon Omolo ma en jalony weche mag uchumi kendo en jakanyo e riwruok mar jokwan mag omenda e pacho ka. Wan kodgi mondo wang'e ni to bende dipo ni dongruok menyo gwenge ma Nyanza. Mane wach maduong' ma wan go kama chiegni ure twak mar duol kawuono. Erokamano ahinya Bati. Yes. En morna kendo tudruok kodi kendo wuoyo gi nyikwara Mogajwang'. Ka wafuono weche ma kuma piny ochomo. Erokamano nya Patrick. Erokamano owadwa George Bati. Ago erokamano mar aduogo Ramogi wang' jowi kaka wuono ni. Mondo mi wachak waporie wach wang'e ni to dongruok wa mar Nyanza ni kanye to oningo bed kanye to chopo kanyo nang'o. Correct. Yes. Mago penjo madita ahinya. Jatend piny Kenya ng'io loso. To king'iyo weche manyo mulo ahinya. Kwa kete gima dhi kod gima japiny nyalo neno kata nyalo tiyo godo. En yaro apeini. Kech iwacho ni gweng' ma tudruok okyotie. En gweng' ma samoro nyalo bedo gi pek. Kendo gik moko ok nyal dhiye maber. Dongruok ok nyal chope makare. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni apaya mawuok Kisii Oyugis nyaka Ahero en apaya monjo bed ni medo yar milongo ni duoling kete obedo maduong' ahinya manyamburko madhi Kisumu kowuok Kisii ringo e lai achiel to ma Kisumu bende karidore Kisii bende ringo e lai machielo maonge dhungni kata gik manyalo kelo masiche mag apaya ma mokwongo miyo wuoth bedo mayot kendo kaka ng'ato nigi mwandu ne moro nyalo chopo mapiyo e chiro. Kopogore gi mano apaya ma Kericho kaluwo Kisii to dhi Migori nyaka Hispania ma bende tudo Kenya kod Tanzania bende achiel kuma apaya mowach ni owinjo bed ni yaro. Kopogore gi mano bende apaya mawuok Kisumu kadhi Busia en achiel kuma peyni ma bende mwandu madhi nyaka piny mar Uganda kakalo gi Busia boda madhi nyaka Rwanda nyaka Burundi gini itoro ti kode kod apaya no. To apaya en achiel kuma apaya madeny motelo ne wuoyo mar jatend piny. Jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende noloso ka entiere gwenge mag Ugunja kowacho ni en achiel kuma apaya magikete rameny ahinya mar neno ni oyar kendo obedo maduong'. Apaya ma Mau Summit kadhi nyaka Nakuru nyaka Junction ma Eldoret ma okal modhi Eldoret nyaka Malaba bende en achiel kuom apaya matudo piny Kenya kod piny libamba ma Uganda. To kopogore kod mano ya mawuok Nairobi kadhi Kisumu tiyo ga apaya no kapok gibaro Mau Summit ka girie Kericho ka gidhi kuro Kisumu. Nyiso ni magi gin gik ma rameny mar jatend piny chal ka gima menyo godo Nyanza kata menyo godo rot madonjo Nyanza. Jo Nyanza ikore machalo nare no ka obonjo uruto ne Nyanza rode yao to bende jo Nyanza gi ikore gima chalo kod ma FCPA. Erokamano ahinya Bati. Aparo ni ker ncho wuoyo maber ahinya. Yes. Bedo ni paro ma en go mar yaro apaini ma kadho thurwa kadhi e pinje maoko ne en gima chutho kane wan gi sirkal mane paro. Gigi nonego tim mana kinde mar Kenyatta mokwongo. Nikech Kenya iwacho ni en gateway madhi Great Lakes. En gateway nang'o ka iwuok Mombasa tichomo Malaba kata Busia tiyudo ka idwa kawo seche kata 48 e kichopi. Ka in gi mzigo ka in lori to koro kawo thuolo mang'eny moloyo kata trailers gi. Tiene ni jo ohala ok yud yo mayot ma ginyalo chwalo go mwandu gi. Yawa apaya no dhi konyo e yore mang'eny, dhi miyo mwandu mawuok Mombasa kadhi piny machalo kaka Uganda, machalo Congo, machalo Rwanda dhi yawre mayot. Mar ariyo, odhi miyo wuoth e thurwa ka bedo mayot. Mondo iwuok Kisumu kichopo Nairobi, seche moko inyalo kawo seche 7-8. Ndechni gi koyaw kaka wache ni ibro kawo kata seche moko 2 kata 3 tichopo kumidhiye. Accident kata gik matimre miho kiond kuma mako ji e barabara be koro bedo matin nikech geche matuomore karado koro tin. Omiyo en gima ber ahinya. To maduong' moloyo, odhi yawo yor ohala e kor piny chakre Mau Summit nyaka ochop Kisumu mochop nyaka Busia mochop nyaka Malaba kocha gi Eldoret. Omiyo odhi yawo piny. To pare no dhi nyaka boda wa Sirari.
mano dhi yawo corridor no te ma ohala me kindwa gi pinje majirani dhi miyo jowa bedo jomwandu. Pinje mang'eny kidhiye jogo modak e boda gin jomo mewo malich nikech gigo ohala koni gi koni, kiwuok piny ka tigo ohala kocha. Omiyo wan gi thuolo kaka jogo ma e piny mar Nyanza mar neno ni gigi kotimore kaka ker dwaro ni timre ni to wadhi konyore. Mano be miyo ochalo bende mana kaka iwacho ni kamoro sero go ombulu thurwa kocha. Yes. Nikech kano owacho ni yono nego lose tiwinjo ka jomoko chako ng'ur ni ang'o momiyo iloso yorno. To kano chak los mowuok Nairobi ka kadhi Thika mokalo Thika modhi ochopo Nyeri morieyo cha a very deserving road as well. Tiyudo ka ne ji oling' aling'a. Omiyo yoni en gima ber ma ka onyalo timore kaka ker wacheno. To nikech sirkal onge mwandu gi sani minyal kete yoregi. Kamoro bro chuno ni kele gimoro ni PPP nitie kama kitiyo kode tichulo matin. Kisechulo titiyo kode mondo mi otimre yo mapiyo ma ok wamedo usuru ma anka usiepa ni Nyangweso go koko ni taxpayers nigi osigo mapek. Tadwa paro ne jo Kenya. Yes. Expressway ma kawuono wawuoyeni kokele ne onge public participation nokotim gik mang'eny mowachogi. To ker machon Uhuru Kenyatta noramo ni nyaka gere to gere within a record time. Weche wachore ni asoyo dhi ka ndara noger. To gimo kelo maber ni an kana wuok Westlands kadhi Kisumu airport mondo achop airport Jomo Kenyatta na wuok ofisa 7 mondo alaw ndege ma saa 11 gi nus. Sani dakika 20 tichopo. UN headquarters man gi giri ne idwa dari tero South Africa nikech ne iwuoth no bedo negi matek. Yawo ndara no omiyo gidong' pacho ka makore chake medo programs moko mag omiyo apaya en gima ber ahinya. Nitiere joma sani retire pinje ma oko Amerika geni to wacho ni gidwa biro dak Nairobi ka. Apaya yot Kisungu be wacho ma ginene mamit one friend magiwinya mit. Ute minene gero mang'eny kata Kilimani Kileleshwa gi thoth gi jodak ma pinje moko. Omiyo odhi ywayo bende jogo madwaro keto mwando gi thurwa kucho bende mondo bed. Omiyo wan nyaka wabed gi ikruok kaka jo Nyanza. Kija wala iikri. To gini bende ondike muma kisomo buk mar Isaya ni walos ne Nyasaye yo. Let's prepare the way. Kisomo Bible. Piny ka bende apaya ni koselosi eka gik mabeyo biro. Jo Nyanza oikore gi lep kisera. Kakoro gik mabeyo biro. Nyaka koro giikre gi lep kisera. Okay. George Bati adwa riwora kod gima wadwa Desbon owuoye. But yena kwonga wach kama. Yes. Kanyocha winjo jata piny kerwa William Ruto kowuoyo aparo ni mande second or third address. The second, yes. To the second address mare kane jo Kenya ochiko itgi nowuoyo kaka a leader ma ywago piny. Nawinjo ko quote gimoro ma ajawachoga. Sama ne wayudo loch higa mar 63 Hong Kong, South Korea, Singapore, matinende tiyo wadungo Kenya ne Singapore B. Ke jaduong' dwaro ni ogik e Singapore. Malaysia mwadwa ni osewuoye to gi mamoko. Kisungu wacho ne the wat pa tenene negi pimore kata Kenya Meat Commission negi biro ka gi kopo. Koth no chako go wagi kanye. Ne wa bedo gi misplaced priorities. Yore manyi winjo jatend piny wacho gi George gini yore migero gi taxpayers money. Yes. Kendo nyaka wami sirikal bende thuolo wachoko osuru wachule to wane value. Kodwoko ne taxpayers gima ne gisolo nyaka koro wariwe lwedo. O yore mikwana dek mara Mau Summit, ma Kericho, Rewo Migori, Kisii Migori, nyaka nyaka Sirare, then owuok Kisumu, Ahero, bedo Kisii, then ma Kisumu, Kisii anto chimo nyaka Busia. Adwa kelo ni to perspective. Yes. Ingeni Kenya is achiel kuom pinje mano sign kata no ratify gima waluongo ni FCFTA. Free African Continental Trade Area.
Kenya ebe en achiel kuom pinje mano osign gi waluongo ni East Africa Common Market Protocol. Gigi duto kinyal konyowa, iwinjo kowadwa molowacho ni Kisumu kata Nyanza en gateway mar East Africa. In fact, East and Central Africa. To gigi ang'o momiyo pok wadongore? Yore richo. Kawuono kigolo kata chak fresh kata yao factory ni moro matin Kisumu igolo Kiambuka. Gi roads manitie gi jam mineno matimore bit kind Nairobi kichimo Mau Summit nyaka Kisumu. Nyaka ng'idhi asara. Kawuono ka in gi factory Kisumu tidwa kelo gige ni Nairobi ka by road kata mar export, yani gik madhi oko. Okinyal timo, omiyo jatend piny kaka naneno kawuoyo koponi yore ginyalo tudi. Obro kelo weche mag dongruok e yo makama kara nyawacho ni mapiyo piyo. Achiel, odhi yao cottage industries kata small industries ma dhano nyalo bedo godo e pinje manyasa to ginyalo lao go chirni maoko ka gikelo Wilson ka ginyalo kelo Jomo Kenyatta. Then kineno railway mano wacho cha benya keto mwandu ni Kisumu tigogo ng'wech segigo ka titero pinje maoko inindo Nairobi ka kendo kinyi seduogo in Kisumu iendelea. Ibro neno ko yao chirni gi mwaluongo ni inter and intra county trade mosebedo kwa wuoega. Pesa nyalo donjo e county wa kaka Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori to gi Kisii gi Nyamira. Mana koponi wa yao borders wa obedo free. Then borders wa nyalo bedo mana free ng'ane sani mwandu ng'ene ng'eny families Kisumu chiamo products ma Kisii gi Nyamira gi Kericho. To magi ka yore richo inyalo yudo kinyalo keto pida kuon tirito ni ang skuma wiki kata cabbage wuok Kericho to kichopi. Omiyo aneno ka jatend piny wacho ni koponi wanyalo siro yoregi to Nyanza dhi open up. Odhi open map to jo Nyanza wanyaka bed thuolo. Nyaka gibed be gadier chieng' moro kane President Kibaki yao yo makoro sani ne olosi madhi nyaka Oyugis to dhi nyaka Kisii. Na awinjo e TV kama ko penjo jopiny ni anere ko flag off aseyao yo. Yorni okibikelo nu development keno wacha hero. Okibikelo nu konyruok mak mana ka une ma uchieo ma uchako diversify, uchako puro gik mopogore kaka lote gi gik ma jo counties mamoko kipur mondo mi yorni okonyu. Kata utiyo gi yorni mondo we invest go uchako cottage industries matindo tindo kata weldi matindo tindo manyalo ting'o ji malo. Ka gin yore manyalo keto mana koro jopinje maoke mabro biro ni gen to George gino kinya konyowa. Jopinywa nyaka koro ti. Then lastly, leaders wa nyaka ng'eni sama serikal neno dwa invest e yore wage. Mise mage magiketo kata lwasi mage magiketo manyalo bedo maber ne jo wala matindo tindo kata gmediere mondo mi thrive otim biashara. Magi gik manyaka koro wawuoe kaka leaders mondo mi jo piny bende wa reach out. Aeti bro yudo ka gik ma idwa los kaka infrastructure bro yao gwengewa, yao markets Tanzania kucho, yao Uganda, yao other neighboring counties. Tibro yudo kaka ta devolution ni kuro jo gwengwa nyalo winjo mitne. Okay. Yes. Penjo motenre gi wachni, omenda dhi wuok kanye nikech magi gin samoro dongruoge madwaro omenda mathoth ahinya. An ka endi kod jata tije ka riwruok mar jogo mochung' ne weche mag osuru kata National Taxpayers Association particular weso. In ka jalonye weche mag uchumi Hesbon. Pesa ni dwa wuok kanye to jopiny bende oikore mar rwako ni ma en gima dhi konyowa koro nyaka wagoe mana jek dwaro mar serikal. Iwacho PPP ma en riwruok e kind ji giwegi kata kembe mag ji giwegi kachiel kod serikal. Igolo nus koni to ji bedo gi winjruok ni mae gimoro atimo to mae kaka obro duoko pesa ni kuom thuolo maromo kama mondo jopiny oyud konyruok to serikal bende kik bed ni kod pek ahinya. Bende jo Kenya nigi siso be giseneno ber mar gik magigi nyalo birogo e pachgi ma iye lek margi magi wacho ni gini kobiro e gweng' twadhi sire. Aparo ni jo Kenya gin jomohero dongruok kendo gimor ka nitie gik mabeyo mabiro negi. Mak mana ni gima waseneno mana kit dhano gima ber idwaro to kakoro ochopo ni nyaka idoge ofuki mondo iyud gima ber to kendo iyudo ka dhano koni oyo wasegolo osuru moromo. Wadwaro mang'eny to osuru ok odagolo. Kawuono kiwinjo pile ka pile jopuonj dwaro med msara, jomoko dwaro med msara ka gi kacha. Nitiere kuonde ma pesa dwarore. Serikal osechopo kama koro gowi bendo thung'e. Omiyo kama onyalo gole pesa gi sani ma otim go projects madongo gi onge. Chuno ni nyaka donje gimiluongo ni PPP project.
an kata nyango gotieno moro mane gi pesa ne wacho ni wadwa gero ndarani kwasegero to wabiro keto ni chakre ka nyaka kacha mana kaka watimo expressway ni ibiro chulo pesa makama mondo itige ndarano mane kaka koro ayudo pesa na mana atiyo go gere bei ma onego bed na chajo kitiyo gi ndarano ok onego bed mamiya luoro tiyo gi ndarano to gima bende afwenyo ni nyaka ne gero expressway kiidho expressway for example ichako Westland tiwuok Jomo Kenyatta mafuta mitiyogo tin moloyo mafuta midhi tiyogo kiluwo apaya ma dhano oriede double. Omiyo nitiere saving mar fuel kata mana ne Kenya kaka country. Tiani kata mana import mar mafuta kawuok oko mabiro tiyo pacho biro dok piny nikech jamo dok piny. Nitie benefits mabiro gi mano. En mani koro mondo mi project watim mapiyo nitie component makoro kidwa ka in garaka tichulo gimo mati tichopo piyo. To mano aparo ni en gima bende kata weg matatu kata weg geche maringo kwe mabiro dwaro tiyo gi ndechego bende onego kete yo moro makata ka atiyo kode to pod achaja abiria gimo matin to ogiwinj pek to chopo be gichopo piyo. Mano en akos ma japiny nyalo yie kao kama ka dongruok ochopno mapiyo. Omiyo aneno ka mano is the only way ma sirkal nyalo yudo pesa. Nitiere bende chik mano kadh e bunge mane kero sekete koke. Nitiere kembe ma sirkal siko kete pesa higa ka higa. Parastatals gi. Masani koro nyaka giti iluongo ni state owned enterprises. Nyaka giti e yo ma gisiko gichiko lwergi ne sirkal mondo migi pesa. Nyaka giti kaka commercial entities. Magene mune beni ka gisetiyo to gimiyo sirkal omenda matin. Yani sirkal biro uso shares moko kuomgi omi jota tije giwegi mondo ring go. Kaita sirkal dong mana gata malo moro matin. Maneno ni otagi yo makare national interest otim. Ranyisi en Safaricom. Den mar sirkal. To no kete ne ji giwegi. Kete ji elwet ji giwegi no omiyo Safaricom kawuono ni kamoro amora makikwano kembe madongo Afrika mangima tikwane amang kembe madongo ke. Kawuono duong moingo ministries mang'eny Kenya ka. Ni neno sano ogolo gimoro miluongo ni bond odwaro 40 billion. Mano mana kambi achiel madwaro 40 billion. 40 billion ingene en ministries adi. Okan pesa matin. Tiende ni kao pesa mimiyo counties ang'wen iketo kanyakla. Mane kaka Safaricom kawuono duong. To king'iyo ohala moyudo oingo Safaricom value ne dwaro omo gi pesa momiyo counties te e Kenya ka. Mane kako duong. Omiyo nitie kembe ma commercial in nature manyalo matimo ohala matindo tindo manyaka kete lwet ji giwegi mondo mi sirkal ogol gimoro machalo interest mabedo ga. Ma kisechako kambi tang ikelo funda jo siasa maka moro kada gimo dhi time board kanyo kia kipenje gane onge gane board meeting dhi nade. Mage gik mamiyo kembege ok ti maber mondo mi gikel value ne jopiny. Omiyo amor gi chikno nikech odhi miyo sirkal tiyo marie. Koro kanyo be omenda nyalo wuoke. Kore ugi PPP no tichwalo go development projects. Machielo en medo gimilo ni fiscal policy. Nitiere kaka wathoro ng'iyo mana side achiel mar budget. Ni pesa madonjo akanyo ushuru. To kaka itiyo kode ok wathor ng'iyo motegno. Deber ka jopiny omiyo ker gi sirkal thuolo mondo mi kaka omenda tiyo omeny maber. EGP mano kelni ma ji pingo ma governors goyo ni. Ka en gi ng'ikruok to rie to en achiel kuom ranyisi madhi loro fuok ma mwandu jopiny lal go ma mwandu gi kodhi odine gi. Nonro wacho ni bilion madhi 300 inyal geng' koketi EGP ni motiyo makare. Pare ni bilion 300 kikao igole fuok mar mibadhi mane lal. Oromo loso ndeche mwa wachogi. Machielo en jo ohala gi wegi. In kaka bati msachi komi to osuru se ng'adi chuth. To nitiere onyango gotieno moro gi Wanjiku moro. Wego ohala moko ma opondo ne sirkal ka. Joge go ohala e town Nairobi ka ma kineno bank statement mare. Kineno M-Pesa statement mare. Ten pesa dabal. Ogichulo ushuru. To jogi mondo minema menygi maber. Nyaka obed gi lokruok e chik mamiyo KRA teko mar kamoro fuono gik ma jogi timo.
chik no pok wachiwe. Pinje modongore machalo kaka iluongo ni OECD countries, South Africa, ok inyal timo ohala kaka timo Kenya kae mi pand ma ok ichulo osuru. Mane momiyo kidhi piny South Africa, 25% mar mwandu milose pinyno te dok ne sirikal kaka ushuru. Kenya ka 14% kende mar mwandu milose Kenya ka ema dok ne sirikal kaka ushuru. Koro tiende nang'o? In ma in gi payslip ine ma sirikal thung'i, tichulo msigo, iting'o msigo mar jo Kenya te. Ber ka waduto wachulo osuru mondo mi wager pinywa ni wate. To mana ka waketo chike makare, mamiyo sirikal teko mar menyo ahinya manyasani ni gimoro biro digital space ka. Nitie digital market space. Nitie ohala moro migo e kor yamo ka. Maka in gi duka town to ngware cha, ja pikipiki cha, kata jandega moro. Emi kao ni nyiso ni kao mwandu ni tere ng'ane ene town kocha cha. Kichopo to dhi miyi pesa. Samo chopo kanyo, pesa jawala ni ok miye ni bokore till number oro ni M-Pesa. Kendi udo kata kidhi duka ma ng'ato yawo. To koni kidwa chula miya cash, to kionge cash gol withdraw. Gol kacha no kiwinjo jaduka mawacho ni gol kacha, mano jasik ja Kenya ma ok dwa chulo osuru. Nikech en yor mar pando gik mitimo mondo kik ng'e ni los ang'o. Esmono mulo kuma wami solution. Yes. Ipenjo ni pesa akanye. Yes. Okabi wuoye public private partnership kech osefuone yo maber. But Jojo waketi to speed e kind dwe mar 7 gi dwe mar 9 higani. King'iyo target mancha mar KRA josol osuru ncha gin gi target mar bilion 707.5 to gisechoko kanyo gitieko kwotane gisechoko bilion 675.3 nyoto ka gichopo target margi gi 90 billion. Koro adwa kelo ni kuminjo Esbon ne wacho ni samwa wuoye ni atimo nonro moro tok jumbe manyokalo tich ang'wen akete lela ne jopiny to gi government onyalo konyowa wayudo pesa kanye. Jo Kenya mang'eny sani pochulo osuru. Kani ng'iyo kawuono nandiko article moro ni 70% mar jo Kenya machulo osuru onge shida kod chulo osuru. To question moro nitie mowadwa Esbon magi manyaka wang'i kaka jo Kenya. Ang'o miyo ji sani pochulo osuru? One, okagine service delivery. 70% ni wacho niya waonge kod tabu chulo osuru. Bakmana wastage. Giminjo no wacho cha. Bugo nitie matut mosuru mwachulo dhiye. Chakre county own source revenue nyaka national government ka. Gino chando nyaka president. Tano bendo chanda kaka Patrick. Mano mineno the domestic debt, I mean both domestic and foreign debt, ni malo. Minjo kuro president wacho ni oyo an gi paro maber adwa na ger gigi to un kuyude kasegole usoyo fuko. Iwinja George. Mano miyo development kaka infrastructure gi kata mana gik mene county national government ochako 2 years ago mabenda ja wuoye ga mabe okanyawe wuoye sani gik manyalo transform ni penjo wane Nyanza boy kore the county aggregation industrial park maka ikembri gik makoponi do peni onge pesa malal yor corruption kata yor mibadhi ne kano ger tibro yudo ka transform kata gero gwenge wa. Machielo madwa na mi kuma na Esbon owuoyeno nitie nonro mancha natimo kata publication wanatimo iluongo ni wealth taxation in Kenya, one the second after South Africa. But Kenya omeo
Kenya namba beach kuom pinje Afrika mumeo zaidi kiweyo bang Mauritius, South Africa, Egypt and Egypt gi Nigeria. To Kenya ka wan gi over 7,200, in fact sani osegik around 12,000 Kenyans ma iluongo ni high net worth individuals. Emi winjo kuma wadwa Esmond Wecha. Gin osuch gi pesa gi okikalie tax bracket. Gimanyo yo magiepego. Koro miyo ka wadwa ni wakony sirikal, to jo Kenya onego bed gi miluongo ni candid national dialogue ni ere kaka wanyalo fund our own projects. Solution en kama. Nyaka wakony sirikal gi migepe duto mondo wachor malo gima kisungu luongo ni domestic resource mobilization. Wabed gi pesa wa moloyo dhi olo loan. Omiyana yie gi president ni onge kendo tiende olo loan ni wagero yore. Onde tiende gero loan, waolo loan ni wadhi loso railways madhi mabro kalo Kisumu, the standard gauge railway mabro kalo Kisumu to dhi nyaka Malaba. Pesa ni e Kenya ka. Wamakra maka wangeni kembri mage ma eposuru government agencies sani pesa wuke kate parliament nicharomo kod gita last week migepe yuak there is no money gionge kod pesa yes onge ka ginyalo carry their function kata ma legislative kata oversight and representation qualitatively chakre nyake county mano mino samatin giwacho giketo handbrake governor wagoli mondang giyude ka giolo mafuta. Kuro nyaka wangi kaka wadino loopholes mar mibadhi mineno chuo tach, ogoyo tach e pinje wa ma Kenya ka. Mae momiyo kanyineno atieko kamano. Nyadhi e World Bank forum moro gokinyi. To Esbon wadwa nyo omako dhoga, nyo manonro magitimo between April to September this year. Mar World Bank, mano is evidence based. To nyo kagi golo report ni to giwacho ni kinde dwe mar adek nyaka dwe manyokalo. Iyudo ni pod Kenya king'iyo graphic mar export to import yani mwandu maoko gi madhi oko wase improve gi only 4%, to mwandu madonyo is 10.1%. Nyiso ni pod one consumption market. Tiene ni one pod wa depend wagolo mwandu oko wachamo kata gik moningo walos ka. Okay. Iwinjo. Magi gik ma oningo beni ka wanyalo loso tibo yudo ka pesa bede piny. To wanyalo sirikal choko pesa makoro kar olo loan mang'eny mineno mar national debt makoro ineno nego jini to wanyalo timo godo dongruok mini winji wacho ka kata mancha president wacho ka. Kela ipenjo na machielo ka wang'iyo wenge manyanza iwacho business parks mano wacho wenge manyanza. Yes. Apini yaro king'iyo sani Kisumu International Airport beda chiel kuma koro inyalo tigodo gi kata mana ndeke madongo nikech koro oketne kama inyalo tagodo ndeke. Nyiso ni koro nyalo chopo kinde ma ndege nyalo lwa Kisumu to owuok odhi kata mana e piny maoko kaluwore kod kaka imedo gere. Sitima en achiel kuom gima duong' ahinya e dongruok mar kembe mar piny. Gwenge wa manyanza ni kama chalo nade ka koro wang'iyo gigi mondo mwandu miketo kata kembe minyalo kete gwenge manyanza king'iyo weche mag edible oils kata modhi mitiyogo mag tedo. Yes. Gin gik ma sunflower chon niwacho ni timo maber gwenge manyanza Homa Bay en achiel kuom gi gwenge mamoko. Okaw kenge mowacho ni wabro pogo koth sunflower itiyo kodgi weche mag siasa bang'e to gigi rumo. Ka oponi kuonde minyalo lose kembe gi nitie uyore gi oger sitima machiel kuom gima duong' ahinya e jokembe. Wan kama chalo nde kaka Nyanza ang'o ma jotelo kaachiel kod sirikal nyaka koro tim ka imenyo Nyanza diere gi dongruok mondo weche gi obed mayot ne oganda FCPA. Aparo ni gima hinyo ahinya momiyo weche gi seche moko iyudo ka kowachni ni aggregation center igero kata e county tiwuoro no dhi konyo gang'o. Nikech kit telo ma wan go. It's a leadership question. Yiena yie adog memu mama wacho cha. Ne nitiere ruoth mane dhi safar. To ne en gi jotije gi adek. Achiel nomiyo siling 5, achiel nomiyo siling 3, achiel nomiyo siling 1. Call it ni talent, no luonge ni talent. Ariyo kuom jogi nodhi okawo motimo go ala momedo. Achiel nokawo mare moikelo
korito go ruoth kendo kane ruoth oduogo nomor kogolo ne ni ruoth marae ne ruoth odhawo ne ni in lazy kendo in ng'ama nono kabisa manokawo mare nomiyo ng'ama nokawo mare abich oloka parja ang'o matemo wacho onge mokalo koro higni 3 ni kadhi Murang'a to ni maembe mane siling 3 oyier Irungu Kang'ata kawuono siling 20 nikech Irungu nodhi ogo bura gi joma loso juice modhi owinjore kodgi ka gidhi chulo jopur ma omiyo jopur ma Murang'a incentives kendo oro extension service officers maneno ni puothegi mag maembe gi orit maber mondo mi mwandu wuoge puodho kato gibedo joma ji tegemea to ni thurwa en mbaka ichiwo kodhi tikia kana ni kodhi ni dwa dhi pure titi tere kanyi kidwa ni mondo jopiny odonje ohala mora mora mayot ahinya ahinya midwa no tim in large scale mopogore gi michame odi ok da puro oduma da bal kata da pur pamba ka kia kuma tere pamba nyake kungi ya show of market linkage ki penjo governors wagi kawuono have you sat down with any of these processors to in are you setting an agro processing center ero un gi miluongo ni kia investment conferences yes emunge bedo go enena buch bedo piny ka gi ka ere agro processing center moro miselose county ni minyalo wacho ni na kelo ja process rabuon makabondo asemiyo gi loka na asekadho bura e assembly ma Homa Bay koro kenda seloso ndara ma tudore gi Wandai City manitie kanyo pi nitiere kanyo factory chani kacha ng'ata mapuro rabuon e Homa Bay County Kabondo koro kache kamitere rabuondi losur cooperative society mondo migige urew kanyakla tutero kacha dwe ka dwe ng'ata yudo chudo mare iga ka ng'ata yudo pesa ne motego nyithindo school that is a leadership mane kama koro wadhi dong' e chien ka pinje moko dongore Kenya chalo mana kaka ineno Afrika ka kikwano pinje mabeyo tiwacho ni South Africa dhi maber Egypt dhi maber kia Kenya dhi maber to kibiro ka nitiere pinje moko ma ywagoro mana kaka counties wagi nitie counties mabro ywagoro nikech titelo pare ni sama wuoye ni Bati yes counties wagi duto tetete korew nigi capacity kata nyalo mar choko bilion 260 260 billion ka ok giloko shuru ka ok gimedo gimoro amora giketa efficiency gichoko pesa ni to gitiyogo to pare ni counties gite choko only 60 billion bilion 200 lala kore kama kumulale ng'among'eyo onge ok dwar chik mana efficiency in collection moko be choke to ok nene that is corruption minjo wachacha so it is a leadership question manyaka kwadwa konyore gi aggregation centers mikelo nwagi kendo gero gi dhi karumo kuonde mang'eny nyaka wabed gi ikruok makare kikwa chal miyo mane mafuta rumo ne ka wuon kisera koro donjo in ko kidhi manyo mafuta ko kidwa kwa mafuta wadhi kwa mafuta kaka jo Nyanza omiyo leadership magwa nyaka nyiswa gima gitimo gi ikruok mane magiketo an mane momiyo kamoro aseyo jothurwa ng'ami yiero kaka governor nyaka bed ng'ama ong'eyo tayo chenro mag omenda ong'eyo weche mag budget malong'o ng'ami yiero kaka MCA nyaka bed ng'ama nigi lony e timo nonro e budget inyalo ni budget okal kata mar bilion 12 e bilion 12 ni bilion 4 en mar dongruok kikawo counties kata 40 tieni county ka county onego yud pesa makama to kipenjo kata MCA ni bong'e ni kata ward neno onego yud pesa di iwinjo ka en tich mokawo maduong' en pako jatelo moyier to tije moyier ne monego tim okotim so we have to choose leaders who understand ma ong'eyo gimodhi timo koyiere ka in governor ing'e tiji ka in MCA ing'e tiji mondo mi kidhi assembly kacha tinyalo kolo gi wang' malbith gima budget wacho ting'e ni governor ne wawacho ni wadwa timo kama e weche mag pur yes waketo omenda marom nade e yor pur mondo mi wakony go jogi to aggregation centers wagi ere kaka wadwa chako gi mane mabro kelo loko koro ka tieko atemo wacho ni yes gigi to biro ndi infrastructure mar ndara mabiro thurwa beyo kendo ker konyowa sane oyaw yore te kata mana pinje manolal ma sunflower nitie kaka Gwasi kawuono yawre
mano nitie infrastructure. Mar ariyo, sitima. Moko anya kasondu sani wandaye gi jo ketrako ywayo kamora mora. Wayudo mago nitie. Magi enablers. Koro ka gigi tete oselosi. Tiyudo ka koro kama koro gik mar telo leadership ka. Mar koro riwo jogi teti kone watim ma. Kae kama koro iboyudo ka pi kale dhodi, mjumbe nitie, to enogoni mana weche moko manono, to pi me dhodi ni, tiluoko go gari, kata iluoko go ndiga, kata iluoko go lewni. To dhodi kae, kitieko te, imbi memory wuok e dhodi, nidhi e chiro dhi ng'iewo alot. E alot mogolo kisige piny gine. Nikech jowa ok par maber, to kama par ne guru kata ging'eyo, mane tij jatelo. You lead people, itelo ne ji gi vision, kinyiso ni jothurwa. Timoro timo kamarach, biwago uru mbaka. Bedwa bede mondo wakaw maka mondo watim. Okay. Aparo ni mane kama wane gi fuok maduong' kako Nyanza. Yes. Owadwa George. Wakoni kama. Onge piny magero kata loko dongruok yot kaka Nyanza. Ang'o miya wacho kama. Adwa fuono nigi very fast kum counties ang'wen kamedo kuma owadwa Esbon osewacho. Ing'eyo ni mondo mwamud njugu Kenya ka nyakwa mana Malawi. To kane wadongo njugu mamit moloyo kabisa ne amana Siaya pinje ma Uyoma to ichake manyo kuma gumbo ae ni ilongo na Asembo. Kane wadongo samwa wuoyini mondo ing'iew mor sunflower e duka nyakwa mana Egypt. Tim nonro no. Mano sani. Igene ni luongo kawuono jolonye weche mag uchumi. Yes. Samwa wuoyini. Ndalo machon kane wadongo sunflower loche ne riedo ka Eldoret. Yes. Anatero anajagwasi. To sani kiwacho ni Kenya odongore. Yes, tema iwacho ni Kenya odongore. Iwinjo wach soya. Yes. King'iyo soya, dhi ng'iewe supermarket toka wasea e twakne. Ing'iewe soya mar 50 grams, okay 50 kilograms, 50 grams. Kionge gi 400 gi wiyo kinyal ng'iewe. To soya pinje wa magwasi obed Ugunja, obed Kanye, obed Migori, ipure maonge kata mana fertilizer. National government nyotimo maber, George. To jogwengwa jo leaders mag Nyanza oseduoko wa piny andi yiena mondo awach openly. Achiel nitie miel moro mowuok machiegni ka chakre higa mokalo. Ni e Nyanza en gima ji sani nyalo wacho obed yiko obed kumora mara maromo en miel ni wan broad based. Magi gimi kono jopiny to jopiny pamo ji wuok dhi. Poki penjo ni broad based ni konyi gang'o. Stima ikelo yes, joge watiyo. Neno wadwa John Mbadi. For the first time an kaka gwasi wa ing'eni nitie wuone wagen notho koko ng'eyo ni lam en gima nada unless ni kele an mondo ne lam ka kungo timo graduation ka kele Nairobi kaka siamana ne ma okithuol marateng ma lam. Lam odonjo gwasi wa. Yes. Kendo iyudo gichapo gisani ochapo gi kor piny. Wapako adieri gitiyo adieri. Jomiwinjo ma josiasa modong to pango wan e broad base. Ji osepenjore ni gigi dhi konyowa go. Yore gi dhi konyowa gang'o, stima mikelo konyowa go, ineno ka national government gero chirni. Chirni gi dhi usi ang'o. Cape cho Makalda rumo. Ang'o midhi terie, nitie common user facility. Paro mene government ni goni common user facility en machine. In kose gere kaka Maoma Bay kacha. Itingo mana gige ni e Probox, kate pikipiki fresh. Tidhi lose common user facility yani ionge ginyalo. Itere machine makanyo. Timedo value addition. Kisemedo mbado gimitimoni. Tinyalo tere use pinje maoko. Kata across. Ingeni Uganda is one of the leading exporting country. Yes. Importing countries marwa yes. To exporting export destination yes. Mar Kenya. In fact en top, in fact en apa number 1 in Africa. Ma mwandu ma Kenya timango? Yeah. Jo Nyanza nyalo kala nam kacha. Ginam kakineno ports manyo government oyaroge. Titere mwandu ni. To mwandu mane midwa tero. Nikech the value chain integration marwa. Me Nyanza. Ng'amadwa address go onge. Gimodo en miel. Wane serikal. Jipamo jichako dok. Jo Nyanza wak ni lazy, common person. Tupoka gineno bero suru magichulo. Ne livestock. UAE ka. Oya uchiro malich. Port uket mana Lamu ka. Ma government ogero.
2 days ago nyicha Mombasa, wacho ne dhi akawe yueyo matin, I reward myself. Yes. King'iyo that port, fresh livestock products, moningo amwalo wa diek moningo cham UAE ka Dubai. Kata king'iyo pinje machala Dubai, then Saudi Arabia. Yes. Mwalo wa bendo wae. Mor kich. Enonge okidoe o kodwar fertilizer. Bende tie counties, iyudo departments ma counties ginigi weche ma oningo puonj ji mor kich te. Departments gi ji chamo msara, jomoko ni extension officers moningo puonj ji. Sani neno every ndalo moko gimoro no wuok kaka devolution chakore. Yes, counties watugoro the CMC ong'iew tingni Tandawaya, Tingachiel by that time was around 3.5 million. Pesa ni kata degi mi SME so gogo wala. Tingini go, tiende giti nende oye modake. They are rotting, mago public resources. Kuro wangi misplaced priority wadwa George. King'iyo Migori, chaka uriri ni, king'iyo kaka uriri timo maber, so ana so mrapogi. Yes. Mago pinje ma very productive, to kendo jopinyo ki lazy. Echo nyake nyono ugunja kocha, jopinyo are not lazy. Yes. Mak managima poka giyudo. And support mar leaders wa mondo mak bad gi atieko kawacho kama. Yes, kawati. Nitie gimoro kambi mono ket Kisumu ka. Majo ELB Ruaraka Waters maloso kongon. Odhio yao ni koro pururu bel marachar. Yes. Omara bel ni ochwade jikodi. Dhano rito winy. Machieng chami nyaka ang piny yusi. Ka kuru ng'ama choke ma mondo linki gi market linkages mini winjo wad wacha. Onge iyudo belo sani kori loso kode andiwo dhano badho go chaka kor gwen ng'ama tere chiro kocha mondo pime kilo mondo mi value mondo kinyi bed motivated ichaki pure iyudo ka bedo maonge. Nyaka watim integration mag agricultural products. Fertilizer government ochiwo nono. Kendo sani ukineka relief food itero pinje wa to fertilizer ni kose tere surplus ni watere chiro mage. Watieki FCBA weche gi mit kendo gi ng'eny kendo bende gi thoth to wati katika gikanyo weche ma winjo osiepa ne owacho. Yes. But yen gi malit. Nikech kipenjo ni to ang'o madwa tim mondo mi japur magwasi mapuro oduma cha odumbe ochope e chiro. It is so simple. In kaka governor ket jogi kanyakla e sako migi support this system. Create market linkages. Idi dhia kata mana dhok mitero UAE ka. Idi dhia kambi ipango ge ndiko ni adwaro ni umia direct access mar Homa Bay County adhi lok rewo jopur mag jamni te kanyakla. Kaeto koro mae bei mudhi winjre pa kilo. Koro ini choko mana gigi ka to gibiro through one gin. Koro an kaka japur maren rumo gi Homa Bay town ka Homa Bay County. That is how you do things. So the sum total kata ripo mar gigo mowacho duto ka te. Yes. Any infrastructure apaya koro ber. To koro gari madwa ringe. Kidecide ni yo iloso maber tidwa kao chakla kata tinga muti emikete to koro wachu kaka Nyakoramogi wach kitieki. Joma notieke Nyakoramogi nolokore momni pok giwuoyo nyaka chiel kawuono. Miyo ok wanyal tieke wan bende wabro tieke chieng' machielo wabro dhi kode mbele chieng' machielo. We wawegi kanya bedo ka koda Patrick Nyangweso jata tije National Taxpayers Association kendo jalonye weche mag ochumi kachiel kod FCPA Hesbon Omolo jalonye weche mag ochumi kendo achiel kuom jokanyo e riwruok mar jogo kwano mag omenda e pacho ka. Giloso matuta ahinya gik mowinjo bed ni timo ting' koro dong' ni in jatelo mondo riwi oganda jopiny bende mondo nyis jotelo ni mae gima wadwaro gi chiwruok gi siso mar loko piny ahinya to gwenge ma Nyanza. Ka kamano kuom Ramogi TV director mara Tabi ng'isa ni sana oserumo nyinge George Bati waromo saa 3 weche manyien mag imoro riti masane.
It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka.